lwetgi gitagi yo makare maonge ohinga mora mora Osido. Joyce mano penjo maber to nitiere nonro mang'eny mosetim manyiso kaka wanyalo reso sectors mopogore opogore kuom ranyisi marwa mar thieth. To ng'eni ywak ma osebetie kanitie to kapok wadhi e ywagno wang'eni sectors mane bedo devolved ne luwore gi jok manobet Bomas nikech ne wan gi delegates manobet Bomas kaniloso katiba ni to nopenji ni to koro kaluwore gi history mar service delivery kaka tije mopogore opogore osebedo katimre magi gini ma jopiny dwaro ni mondo kel machiegni ahinya kuomgi. To ne giwacho ni mang'eny ma wadwa ni mondo kelnwa machiegni gin gima agriculture, water, health, ang'ogo ma bang'e oketgi e katiba kae. Gima oripo bed ni watimo mokwongo en political goodwill. Political goodwill mar devolution mar functions gi onge. To emomiyo kata mana ndalo mar campaigns Mheshimiwa William Ruto kod Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ne giwacho ni koyierwa to within the first 6 months wadhi devolve, fully devolved counties tije moripo bed ni counties tiyo wadhi hakikisha ni timre. But challenge manitiere wang'eni sama watimo devolution mar functions gi bende nitiere cartels moko kacha mobet kendo magi chunga ni to koro eke tenders madhi biro to ng'ano gini madhi kawo gi to ere kaka idhi chulgi. Omiyo mago gin challenges mokwongo. Namba 2 bende wan gi challenge mar human resource management. For example, wacho weche mag health to ng'enyne wasenyaka neno kata mana ka health service providers bende wacho ni mana kaka timre gi weche mag puonj nikech untiere gi commission miluongo ni Teachers Service Commission kendo wantiere gi commissions mopogore opogore nyaka Public Service Commission wabende miwauru commission marwa mar health sector providers. To gimomiyo giwacho kamae en nikech kaluwore gi kaka recruitment itimo Joyce. Ng'eni kaka daktari indiko tich gi training ma daktari dhiye ok chal gi mar commissions mamoko gi bende. Nitiere processes mokwongo nyaka idhi university kiani en 7 years misom ai kia kanyo idhi kia MTC team kia attachment uketi ya hospital idhi internship for another number of years and months ok nyal pim gi these others. Kia emano to bende wantiere gi challenges mang'eny ne bende waneno ka jogo matiye sector mar health bende chwalo Council of Governors kacha kata ng'enyne ka gitimo mandamano to waneno ka giwacho ni samoro in daktari achiel e facility mar sub county te. Ni sub county is almost the size of a constituency. Manyiso ni nitiere osiptande moko bende levels mopogore opogore obed level 2 obed level 3 kata mana level 4 to in daktari achiel ma samitimo referral to in ming'i to samoro bendi somo to kata mana rusa mar mondo idhi ijiwri kendo mondo itiegri med teko mar gimisomono bende ok mi. To mae luwore gi arrangements ma counties nitiere godo with their own different providers e counties kanyo. Emomiyo health service providers nowacho ni miwauru commission mar jowa ma understand kaka gigi oripo bedni itimo as opposed to maybe waziri moripo bedni ema miyi thuolo to waziri moripo bedni miyi thuolo to en jaboda moro for example manod siro governor ahinya mo governor oyier mowacho ni an koyiera tadhi keti waziri. Koro waziri ni ikwaye ga rusa to penyre an to koro into idwa ga dhi rusa to jogi to ng'ano madhi thiedhogi. Omiyo ywaruok mang'eny